hustle. So kaka imbende mari. Mokwongo gima anyalo nyiso ng'ato ni kik obed go in mind. Kik itim gimoro nikech ng'ama chielo timo. Wan gi gima iluongo ni grace. Nitiere pok ma ng'ato Nyasaye momiyo ng'ato. Kata in sani inyalo wacho ni Morin ni anene chal ni ohande mar rech ni dhi kode maber kabisa. Kik itim nikech iparo ni Morin dhi maber. Ei biashara nitiere gik mopondo eiye kama an kende manyalo understand. But ohala ok ditam ng'ato ni kik tim. The only thing ma maybe anyalo nyiso ng'ato en ni mondo bed prepared. Mokwongo ng'ato timo market research. Kumidwa use rech ni en kuma chalo nade. Ng'eni gimoro kaka rech nekech okethore piyo. Ber kiuse kuma dhano ng'enye. So that kata ki iuse 10 to in gi around more than 10 people manyalo ng'iewe. Kori kuongi timo gimiluongo ni market research. Kisetimo market research ting'iyo the need of that particular area. Gire mane kanyo. Seche moko ka midwa use rech no, rech nitiere to tin, kata rech onge atol. Kaiti bedo gi enough capital. Ng'eni nitie joma donje biashara ni wa donja temane. Ibedo gi a positive mindset. Itime kikete chunyi. Ok moro ni we atimane atema kikitema. Donja chunyi so that when you fail ka chunyi ne nitiere. And when you succeed, bendi succeed ka chunyi ne nitiere. Kaito koro ma chielo to dwaro cleanliness. Rech en gima is very sensitive, especially olahaka. Koro nyaki bed kuma nitiere gi pi maler, hygiene. Nyaki ng'i especially gige chiemo. Not just rech kende. Chiemo mora mora nekech wan gi risk mar cholera, gik makamago. Koro buore ka inyalo time kata Kisumu kata Nairobi kamora mora. Biashara is just the determination ma in go. Mana kaka nasewacho cha ikete chunyi duto te iwacho ni girani adwa time monda konyrago. King'iyo godo mbele. Kikitima mar ni we us nekech Morin uso. Challenges ga moko challenges mesa more ka de oksa moro ma adiamba okonyalo timore marach. Siki kawa go we go to sustain. Kodi ng'eni seche moko ka ng'ato neni dhondara kawuono kinyo chako neni kia kanyo to karibiro kata go iye ot